Kawuok Homabay wadhi e kaunti ma Siaya kama joma ikgi niang' e kaunti no koro dwaro ni omenda ma ichulo gi dwe ka dwe e bwo chenro mar Inua Jamii omedi kowuok e shillings 2,000. Kokalo kuom nonro ma otim e wi moko kuom midhiero ma gikalo e yudo omenda ma ichulo, jogo ma ikgi niang' lero ni omenda no tin mokalo e kindeni mapek mar ngima oidho. Kane owuoyo apisi mar ruoth ma yudore e Awelo e chuny boma ma Siaya kinde mane igolo lipodno, jata chenro mar riwruok mar Kenya Society for People Living with HIV, Daniel Odipo, nolero ni thoth jogo mayudo sir makamano lero ni bath omenda no bende gitiyogo e chulo omenda mag wuoth e kinde ma gidhi kawo omenda no. A number of those beneficiaries complained about the stipend to be too little, that cannot meet their basic requirements, given the number, the size of the families that they are taking care of, and thereabout they are vulnerable and cannot engage in other sources of income. Two, on the side of Inua Jamii, the study found out that 2,000 shillings is also very much minimal to accommodate the needs of those beneficiaries for a whole month. A recommendation has been put that this new scheme called Social Health Authority, the personnel should go around and do enrollment to the wazees wherever they are, instead of them going to register in centralized places like, say, Huduma Center or what used to be NHIF offices.